Losonu yo. Iwinjo To sama George walosonu yo, to weche biro bedo Iwinjo- maber. To katieko, Omulo owacho gimoro ni wechegi eh, nitie jomoko mane owuok to go wigi dok piny. King'iyo sani, jogo duto te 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 mane iparo ni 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 ni, ni, ni go wigi ne gi ne, ne, gi ne giwuok gi, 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 giyombore mana kaka Omulo gini. Profesa Nyang' Nyong'o nodhi osomo party ne, oduogo sani en gavana. Iwinja? Eh, Orengo James nodhi ofomo party ne, noduogo sani en gavana. Eh, Ng'awa kendo Tuju nodhi eh, eh, iluongo nang'o Jubilee odhi oduogo en obedo Azimio sani pod en mana- en kodwa Azimio ka kendo jatelo mongirore ahinya. Koro wan gima wawacho ni ng'ato nyalo bedo gi parone mor timo dwarone to kochopo kama koro oganda Luo nyaka bed piny mondo owinjre to nyaka wawinjre e wach achiel. Gima omiyo Omulo gini mor gi wachni ni jakom koro dwaro dhi AUC chairperson nikech gin gineno ni koro ni papo we ni ma owenewa ma owenewa e lela. Iwinjo- Onge gima Bati. wan George wang'eyo ni kaka oganda Luo wan kanyakla Okay. to koti Raila George. to kuma Raila owacho ni kwachomo left left ne mana wadhiye kwachomo right right ema wadhiye. To ei Luo ka nitiere jodito mantie Okay, sawa. mosekalo e tie Raila Alright. ma bende ong'eyo kaka siasa dhi. Mbadi ni kacha eh? Opiyo Wandayi ni kacha, Otiende Amollo ni kacha wakili.